Makedo ne ratiro mar jotich miluongo ni kotu koro dwaro mondo sirkal omak jotelo manyayo mibadhi e pachoka mondo bed kaka ranyisi ne jogo mosebedo katiyo marach gi apise mag sirkal. Kotu wacho ni mibadhi en achiel kuom midhiero mosekelo pek ne dongruok mar uchumi ma Kenya ka. Kaka jafwambo marwa Lidio Okeyo leronwa, kotu bende oramo ni ok owinjore sirkal omed choko osuru mathoth kuom jotich. E report mogol gi riwruok makedo ne ratiro mag jotije pachoka kotu, riwruogno oyango yore mag konyo chiero uchumi ma pachoka. Report ma ibiro chwal ne jatend piny Kenya William Ruto ka gidwaro mondo omi maki jotelo ma jomibadhi kaka yor kedo gi mibadhi masani otimo newa e pachoka. And we didn't want to do the way politicians do. Politicians are good at lamenting, pinpointing fingers without any projection. Today, if the Kwanzaa government arrested 2 senior corrupt Kenyans and put in jail, the economy will appreciate. It will create investor confidence in this country, and things will be different. Giywago osuru mamalo masani ing'ado sach jotije. Gino magiwacho ni osebedo osigo e gok jotije ma pachoka. Rates go up, everything is going to go up, rents are going to go up, petroleum products are going to go up, basic needs and basic requirements, basic food will go up, and the general public will stand up against the government, and it will cause havoc, chaos in the country and confusion in the country. Those unemployed majority will go for the halves. Halves are less than 10%. And we will not have a country. When have-nots will face the halves, where will we go, Eric? This is a big problem. Kotu oseo yomyom mar siling ma pachoka ma osebedo badho e weche mag ohala ka bende gidwaro mondo mi piny owacho ochungu ka hola landa ka oya e pinje maoko. We are asking the governor of the Central Bank of Kenya, together with the Honorable Minister in the Treasury, 2 of them, to put a stop on depreciation of a shilling. It doesn't reflect the actual economic activities on the ground. Gidwaro mondo mi piny owacho ti kanyakla gi bede migepe mamoko mar bero ngima jo Kenya ka bende giywago dar mar kembe ka wuok e pachoka kaluwore gi medruok mar osuru. The few employers or investors in our manufacturing area are already reallocating because of the problems we are having. Where are we going to employ our young men and women? E kinde mokalo, jagoro maduong' mar kotu Francis Atwoli osebedo katiyo machiegni gi piny owacho. Kata kamano, chalo ka gima koro tanga oloko. Riwruogno bende koro riwo duonde gi oganda jo Kenya mamoko e kwedo pek mar ngima ma koro bembo oganda jo Kenya. Lidia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Ogai mar ODM Raila Odinga oseyo chenro mar